wacho ni nitiere familia madero mabich manyaka sani koro giwacho ni nyaka chakre higa mokalo e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z pok gineno nyithindgi. Ranyisi oket pichni mago mag nyithindo ariyo kae, mano Emmanuel Kamau Mukuria ma jahigni 24 kaachiel kod Peter Mashare ma jahigni 27 ma familia mag pok oneno chakre higa mokalo. Pacha ni it is important ni cases ma specific molugo onego bed investigated mondo find ni to ang'o manotimo nyithindo gi nolal gi kanye. Ere jo mong'e information, the last information. Ginyalo bedo ni joma gima nitie. Nitie certain actions mag sirikal osetimo chakre maandamano ma last year go. One of them, and ineno MOU ma UDA no ndiko gi ODM. One of the things manage ndiko en weche mag ratiro, making sure ni violations go be investigated. And out of that, ineno ka nitie appointments moko mosetim serikal ma move towards gimawalungo institutional strengthening. One of them an appointment mar Judy Pareno ma wuke chama ma ODM mondo dhi obed PS mar weche mag constitutional affairs, weche mag justice gi weche mag human rights. Okay? Manyiso ni chama manyo feel ni jowa wenyore omigi thuolo mondo gibed gi principal secretary manyalo konyo investigation. Secondly, an appointment mar advisor ma president weche mag human rights. Man Professor Makao Mutua. Professor Makao Mutua kiseng'iyo history ne osebedo ng'ama criticize serikal. But apart from bedo ng'ama criticize serikal, one kaka students mag human rights wang'iye as one of the greatest scholars mag Africa weche mag ratiro. Africa ing'eyo no setiyo kuonde ma opogore osebedo nyaka dean mar university maduong' miluongo ni Buffalo University in the US. President okawe despite the fact ni en ng'ama ne criticize president kabisa mokete ofise no tiyo ofise mondo ochiw advice e weche mag ratiro. And king'iyo gigi te nyiso ni we are making progress mondo system mane wa inherit from previous regimes, mane wa inherit from colonialists ka. Mondo wa alter mondo lo chik kokoluwore gi katiba mar Kenya to koluwore gi weche mag human rights mantie instruments mag UN and so on and so forth. Yeah, so one onego wa accept ni one there's a problem ka president wache no. Two, kuonde ma progress osebete mantie nyithindo ma nolal to yudi. Warekogona ni yes magi progress ma sirikal osetimo kuonde ma pod nitie gaps mondo wa remind sirikal ni nyathi ma kama pok oyudi konywa uru investigate. Wa hold government to account. To wa document ka gimoro chako timore kendo to wa document kendo wa make sure no bedo investigated mo achope ka ng'adi mana matina wakili holding